Lilian minyalo medo. Kabedo mana kama mheshimiwa wacho ni king'iyo kata tije mayudore Katars gi gisani nitie moko mag riders magi boda boda riders jobs gi yudo ka mago boda boda sami ka boda boda ma Suba South kama echa itingo gite itero gi Qatar mwalo kacha iwe nango transportation mwalo kacha dhi timore nango koro nyakwane kaka inyalo ng'ad wach foreign jobs gi nikech ok en gima sustainable en gima diwe waduke za country marach zaidi king'iyo pinje Nigeria kata Ghana kama ne mheshimiwa wacho ni yudo ka gi export gi import nyaka eggs nikech onge ama produce tongo koro tiende ni kata wan kwa import kwa export labor workers gite gipo timore kata joma datie companies gi joma dhi tiyo kata mane shamba gi ok dhi yudore koro wabo enda kuro chako import nyaka tong ing'iew tong kwa Egypt ing'iew tong kwa kure mok en gima ber koro tiende ni in as much as gisani en gima ber okelo reprieve moro kanyo okelo ber moro matin ji yudo yueyo but ok en gima nyalo bedo sustainable for a country emomiyo koro mheshimiwa at least kata kinyalo duoke piny matin wayud other approaches manyalo create jobs from within kata manyalo miyo jobs mantiere gi bed retained no to kata transportation drivers kata mabiro riembo ji kae biro bedo maonge to wada timore nango matini gik ma e chiro ka rech ma Suba South ka bende yudo kata kaka bit Nairobi koni dhi bedo matek omiyo kikwa bed ni waneno ni mano gima solution ma permanent on go beni and stop gap measure for now but wang'iyo kaka nyalo bedo gi sustainable approach manyalo loso ngima jo Kenya En adira makende nikech professional